Kinde no chopa nyola no se yemi vilo kigido Kochia era gimbola ni se yudo nyudo ni kelo nyako Kochia jologore neje lunga ni sandi nango Kochia ni giere konde jalo sigo kachandi gimo Kochia utemo kabino wada tema kimedola Kochia Kochia Amosi. Let me call you back. Sweetheart, you look lovely as usual. Sud ma check ni wade. Ne, baby. Donje gari wade. And I don't talk to strangers. Eh, to kendi loka stranger kendo. Don't get stranger. Mogik dong na gocho ni bi. Did you return my calls? Kata text ni yorona. Look, I was a little busy. That's why I called you today. Mondo wamakre wadi will have something small. Ne, baby. Donje gari wadi. Okanya donje geche strangers. Idwa chiwa msango mondi nyeo go mtoka moro dongi. Kaka geche mangeny go git. Why do I need to sacrifice you? Eh? Donje gari wadi. Whether or ndara. I never knew you could be this mad. Asenyi sine ukadonje geche mag strangers. Ne, let's go have brunch and talk this over. Mane ka kichaya? Ivan. Ann. Achalo ni ngamo ko onge pesa manyalo nyiewo chiemo. Ni brunch. Achalo ni ngama kech kayo. Okawacho ni kech kai. I just said it's an opportunity for us to talk. Sweetheart, I'm sorry. Mose. What are you sorry for? I'm sorry for not calling you or ignoring your call or whatever it is that I haven't thought about yet. I have flowers, Gairi. Eh? Sani, ingiyo koda ma flowers okinyamia, simba okimaki, text okiduoki, my calls you don't return, even kokidwaro tokiwachi. Okawachi ni okadwari. Sweetheart, wake that way you. Let's go somewhere and talk. Baby. Mose. Sweetheart. Darling. Yeah? Let's go somewhere. Sit and talk. Yawa. MCA. Sasa mnapange. Yaani kata kai nilito ngato. Ada iketa kwa silika mai ya liti abeta liti. Kadeka ngada ya hak murmati. Ado deka hina. Iketa sana. Ko ina no tugoni. Amana lonya hina. Mana hato ka pesa yao. Tugoni. Ase hato pesa yao. Chiki ni ndoka. Kile. Ari yete. Teni watu makusie pa. Ya kendo yao. Iriembo Silvia tichini otema ngo yawa. Eni mwacho ni amana. Nongwenza ni riembe tich. Da. Silvia no kariembe tich da. Silvia ina Silvia ngama tich no tamo. Ai, otamenade. Silvia tich no tamatama kabisa. Ingeni mani go tich office kacha. Macha ni office mar Uganda. Kacha do ngama ngi dedication gi commitment maber. Okdwa ngama kacha kudwa ramilruok gi singo moko moke tich. Kacha da. Okilos kode, okipuonje kakidwa ni otim tich. Silvia ase wacho go. Silvia ase wewe kaka tina manyako. Silvia en Silvia makwinjo wache da. Otima ngo. Ase te matema kada wuogu nyol le mondo otemi wuoyo kode. Silvia kwinjo wache. Silvia en nyako madwa ko donji office to office ka oloka pap mar kisera. Ile gima wacho ni en oloka office ka pap mar hera. Ste moko Silvia nyalo ga donjo ni office odikin kanyako omer ga meli. Nyako to gi mana kongo ditigo kure yawo simo ko bende ko biro kanyo to nyako dak mani social media ta kalo dikin nyako dhiambo to file story te kanyo mano beti sile kama na dir yawo mondi yawa koro ose learn from her mistakes koro miya the last chance Sylvia na semi o chance maktin na parda kata wuyo ko dase wuyo ko debota mo kata wanga weche loso wanyo dot adipo ngiro okalo ganisa ya bila niketi kisa ya bila to kro chonge na bende nyosa na nyosa te ko rumona konya udlu konya kuro eni mori ni wach nama be ukikata ni warumo kodi aneno lit mamini gi kale ya umu asai okwati mama wati magi mukelo waka wat Sylvia no abdo loso ba anyisi usiepa kikuri ibo duke tich wach no abdo wacho bangi
Nakona Sylvia. Ingin sani meni gini stress. Kuro kadwa gik moko makendo pod medo ne paro. Ingin umon nyaka sani nyakocha kia kuma inuri ntie. Kuma no dake cha benyar mejano riembogi. Kuro pod en mane oda. Hotel be no lorne. Kuro okale kamate. Kuro nakwa kinyalo konye. Awinji kendo awinji matuta ahinya. Gik miwacho go gadier igin keche eni matek sani. Mak mana no dhako ma nyako chia no tije kiyot da. Nyako chia en dhako ma mokwongo kabisa en dhako ma onge luor. Mar ariyo nyako chia wang'e tek. Mar adek nyako chia en miyo mucha dhano, ucha ji ahinya. Koro iyudo kata ka kidwa konye to konye bedo matek. Nikech kata ka ikonye onge. Manta dier but ingeni sama ngate kale shida mang'eny gi. Samoro obedo overwhelmed. Emo samoro kata kori neno ko bayo mana weche kako bayo no nikech en gi paro mang'eny. Koro na kwa kinyalo konye. An nange maber ni nyako chia gini be onega konye gi nikech gini jok mano gochona magikona kura maber ahinya. Koro eno kakonye tek. Akonye ne nyare ma Sylvia makoro dhi school matiene ni. Bna kawo nyare ba keti office kacha. Nangen ka chulo nyako cha pesa onyalo ga konyo jonyuolne. Gima janyuolne to timo. Tayudo ka koro Sylvia ne makoro tije tek mana kamin mare. Koro onge kaka inyalo konyo nyako chia. Aparo ni mar nyako chia ni Sambusa so. No kipendi kwelo di bwana. Sambusa mano kero matin maruwaru so. No, iwinjo tabla owenga. Never mind about the bill. Kwani, how much is money, Table? You take alcohol, what the hell? But you are a good man. Everybody knows that. And you will go to heaven. Direct. Polo piach. Ini mani emaka. Anadwa romo gije duong cha hedon. In fact, that man is not a good man. Who is that man, by the way? Edunge eni yur mamacha, eni yur maro. Eno wade gijaode. Oh, eno wade gichuor da junior. And where is Kwargi Junior? Does it mean ni Kwargi Junior no se kubulus? So, Second World War. and what is that man doing a compound marrow wadi? That is a very valid question, but to the wrong person. Berbenyo bwana, imiela ngo. Imielo tu makona. You will walk with me. They say, create your own happiness. Help me say make your mind up. Podi. Ing'yan. Dong pod ang'eyo. To kichagua gimoro amora sani. Yawe roka. Anyway.
I hope this is a beautiful way to apologize. By the way, I meant to ask you where they were. What was that? I lost my job. How did you lose your job? Office politics. Office politics? Office politics, too. What do you need me to do? Do something now. Like I can sue everybody. I can sue your boss. I can sue the janitor. I can sue anybody. Just tell me, who do you want me to go against? It's not that serious. To be teaching and you don't want me to do anything about it. Plus, Tijno, it's not like I will still be okay. It's not like I really need it, and I'm current. Did you want this job or not? Like you talk like somebody who is satisfied with life. You didn't need the job at all. Gimama chenia. Kapo kayudo tijno. Ne an kare. Oh, it doesn't really make a difference. I'm still going to be okay. You see, I'm starting to think there is just something off with the attitude. Don't get me wrong. It's just that since we met today, it's just something's just off about you. My attitude, iterogatich. I wouldn't work with you if it were me. My attitude, iterogatich. Who would want to work around somebody with a terrible attitude like that? Terrible friends to begin with. Where are you going? Sit there. Karibu mami. Habari. Mzuri sana. Na yako? Vizuri, ninaendelea na kazi. Mimi nauza tu hapa polepole. Alikuwa anauliza nafasi hapa ya kama hii yako niweke ni hoteli. Oh, unataka nafasi ya hapo? Kazi mar hotel, mana mateni kae ka hotel. Sasa mama. Nafasi no kidwaro. Kinyakiuma na gija duongwen gi chief. Ekiyudu thuolo mani kanyo. Apenji karin ma nyaluo. Mano ber manade. Iwacho ni nyaka wuogi nga. Jaduongwen gi chief. En wach mane kendo? Apenji to koro kama keta kae ni koro nyaka keti aluong chief to kata chief gi jaduong gweng ok donj kae yawa ok ausnegi. Joge manyaka tiwuogo ekiyud thuolo mani kanyo no nikech gine joma siko chando wa area ma wantiere ni. To kae ka odni ni nono. Otno. Kochia. Ajibo. Yako mama. Nzuri sana. Mausie pa. Antie akara mana nyaluo. Antie mami. Anino ka kuri nyagiri tich. Tich nyaka wagoya. Bergo. Titi mango kai madhi? Be abiro kuna manyo kai ngeni apenjo ka monya loketo hotel ka. Dong ngeni ka wanya loketo bench moro. Mama kai ben. Kai ben sanga. Rajine ni onyiso ni kai ni nyaka wuogi chief gi jaduong gweng. To dong malo to nyaka. Okwenya timo tich maonge license. Adieri. Dong okipar kaka ni gitago e hotel madhi. We record gi. Koro mano to adonjo nango. Samina nani? Loso go mond. Koro omondu no wacho nango ko winjo nyinga. Wacho ni obro konyo kama onyalo. Ang'eyo ok odwara ni bok adware. Amadhe dok chien. Awacho die. To wanyisi ajibo. Omondo direm go kinyi mang'ich wanyisi ajibo. Direm maonge ng'ama gone kura kata imbe kikigone kura. Kikwa gone omondo kura kendo. Ma wadwoke. Sama ng'ato nigi shida to obolre. Onge ng'ato rachi wacho. An ok odwara tango ok adwara. Asewacho. Koko. Tafadhali. Ma en kar tich. Koro nyakwa miar kar tich luor. Ora kwayo ni uchoru achora mana mabathe kachacha mondo uwach gimora mora mugo. Mos mami, mos. Ele nyako ni emobiro. Kayo tuti marach. Ibo olori mama. Kochia. Yathina, parini kanye? Ang'eyo ni kaka niti chalo ni, eno winjo matek ahinya. Nyaka sano kanyal wacho ne niti ni an. Ni ano kano siepne. Alokra bebedo
nyiege. Daktari wacho ni ngima mar niti gi nyathina nitie kuma tek ahinya. Mano nyiso ni achiel kuom anyuola marwa odiechieng' ma kawuono ni biro tho kapok onyuol. Dana, in kik iwach kamano, mondo gimok bi timre. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. Yesu anakuita mwenzangu njoo, usikate tamaa. Bang'e iwinj wach maduong' moa kuom jatich Nyasaye manyiso geno koda yie kokalo kuom wach Nyasaye. Jaduong' wadwa, we matino wadwa, ng'ama dichuo e dweni makende mar timo nyasi mar jogo machuo, en ni in ng'ano mogen ma polo dwa mondo kik wit okang' makende moketie kuom genruok maduong' ni. Wakelo ni gweth sabatoni. Nyako bed gi picha maler. Marango elda. Mar Ruoth Nyasaye, clear a picture of God. Injili ngima, Sabato, kik bai. Kochia. Whose side are you on? What do you mean, whose side am I on? Yeah? I'm on the side of truth. Nyakangisi manadiera. You're wrong on this one. Hmm? I don't think your attitude is just right. Bejipanga dear. Nad. Somebody who behaves like this lazima kuwe na plan. You can't just leave your workplace without a plan. Bejipanga dear. You must have like 3 months a pay before you leave your workplace. Ingo. Kosi dua wana work teach gisunga. Ingi plan. This is the problem with you Gen Zs. Hmm? You would work places as if you own those places, you know? You're employed. Behave like an employee. You're not an employer. That is not your job. Mokuongo, agochoni okimako simu. Text okitemo kata oro. Call back okitemo kata. Kasi biro kae gi fake apology. Kata flowers okinyakelo. Ni attitude. Gen Z. Plan. Plan nikech inyalo nyiewo na pigi soda. Ne. Adwa ni mondo ing'e mana kaka wachono. Kapok na yudo tijno, I will still surviving. To kaka lose ni I will still survive. To in be, bed king'eyo niya, adak makati yonge. Oh. Kori idhi kure. Ne, idhi kure. Sylvia. Behave nade. Sylvia. Moderi. Toaje gota. Bera inya. Ne, koro benya to wabongo kud moderi. En ang'o yawa? Ang'o michungonwa e dier ndara? To kwani mujama jamani ng'ato nyang'onu unu mathege loso sura no. Apenji mane gimi chungonwa e ndara kae wan joma bisi. Okay, apenjo ni iseyudo base manyien mi yawe hotel mar Janta Design cha. Mano tidware ang'o? Nango nade ya moderi dongana contractor mari monego bed ni contract wadhi go mbele for long kusilokori county mangado contract ngiu kako bukore. Apenji mano tija kose in makori biro chika kaka joma ndiko gi joma kandiki. Ana penja moderi umpenjo ndo dwaro duoko. Mago badhi ang'o? Okay. Sawa donge jibo ng'e mtaka te wang'eyo ni ituno ka ajibo. To apenji enure to tuno kanye. Apenji odi. Mama maduong' ni chunga yo mondi penji gik mafuo kamano. Daki go chire ipenje. I'm just concerned. Okay, sawa. Well, I go straight to the point. Isero mogiori moro mawiye duong' cha. Isecheke. Mano nga? No. Ne mtaka. Rumo kor ginyaka gi Sylvia kanyo mabegi chwadore haga kanyo design moro. Moderi macho dhi marach. Ng'acha wiye duong' chalo mana od guok. Molor. Koro ko ng'amo dhoge muda mosini hello. Tiwoni koro yaw dhod guok, koro rito guok mondo wuog. Ingi wach ora. Onge wach. Ingi wach. Moderi mos. Happy Benny ajibo imomaki. Yanto damu lidie wan biwa dheyo. Sawa. Ingi wach. Onge wach ajibo. Onge wach. Ne, ubudhu ka wiyecha upime ka scrap. Macha golo tana boro. Mzee wangu,
Habari ya leo? Missouri. Naona si mbaya sana. Utakuwa sawa. Bado unasikia kama kichwa inauma? Kichwa pumzika kidogo. Okay. Utakuwa sawa. Hakuna kitu mbaya sana. Pengine nataka tu utulie kabisa, usikuwe na mawazo mingi sana. Sawa mzee? Mimi nimeona Missouri. Erokamano. Karama na udalawa. Mos ini di maber kikibed gi paro mang'eny sana. Sawa. Koro gimetima dwane yue. Chiemo be chiemo maber, olemo gi be tim ka gimichamo. Alafu godhiambo kapok nindo to imiyi nyuka moro minot cha. Neno ka en mama moro mondisre sana. Anena Minot. Mama mano biro mokeli e hospital cha. Aneno ka en mama mondisre sana. Anene lek. Jaduong'. Dongan gi jaodi ka nyoro. Jaoda. Hey. Jaoda onge. Jaduong' yao. Ikia Nyakochia? Nyakochia ng'eyo. Dongen mawacho ni nokeli ka to nowacho ni en jaodi. Koso kin miluongo ni enure? Ano ka nenure. Okay. Gimitimo. Adwa ni bed gi kwe. Ok adwa ni bed gi paro mang'eny. Ang'eni ng'ama jaduong' to paro be nyaka bed mang'eny. Winja. Koro gima bro timo, abro wuoyo gi nasni. Asendiko no yedhe obro mi. To yedhe ga dwa ni tafadhali jaduong'. Ing'ama koro aneno ka koro osiepo osedonjo. Imuony yedhe go e seche madwarore. Abro timo kamano. Onge matek. Donge ber. Dong sawa. Ber malich. Chelo kamano kwach. Mera. Double. Now, this is where we part ways. Another corner, you're headed towards this side. Go say the can. Okay then. Anyway, it's okay. We'll see each other when the right time comes. Okay. Bye. Ochola. Itimo maber. Pesa miora aseneno. Ma sechulo bil. Sani an thuolo. En mana gimodong' en dhi ot. Oyo, ok bi oma. Abiro mana luongo mtokni manyasani gi. Taxi manyasani gi. Koro joma dwa nena to nyalo biro nena e ot. Sani ka to donge kuma dhiye onge. Tegno ta tegno. Erokamano. Jaduong'. Idhi nade? Sani adhi maber. Sani kata mana mpira anyalo gweyo. To an gi yedhe kae madwa ni dhi go tidhi muony. Lakini biro muonyo gi kako ndiko gini. Mano ber nikech somo tang'eyo. Bang' kisemuonyo gi bang' ndalo 3 ibiro duoge check up. Abiro duogo. Erokamano. Dong koro anyalo kowi. Sylvia. Mayo. Magitango. What is this? Who did this? Sylvia, what is this? Magitango. Who did this? Sylvia. Madongelosro. Sylvia, why would you do something like this? Kung kwa kosa na matento you organize modo ngato timtimbegi. No kikiwo koda kamano. What do you mean? You told me this place is safe. Kuja nga security. This is your home area. You told me to leave this guy here. Do you know how much this guy is worth? Sylvia, I never knew you could be this. Sylvia, now I have to get this engine checked. I have to get everything cleaned. I have to. Why would you do this, Sylvia? Matimbegi?
Tongalo so kodi. Okiwinja koso. Ne. Nidwaro na monawe ni gari ni. Magi ma nidwaro. Haya basi. Awe. Kawe. Awe ni chuth. It's a place I'll never come back to. Made easier. Food,